nigi pek kendo duong' ahinya e kit uchumi mar piny kata mar county. Otudo counties mopogore opogore. Otudo bombe matindo kod bombe madongo kama ntiere karka. Lose weche mag taya mago ma ichiwo. Iwacho kanyo ni iketogi un gi chenro mar ketogi maromo 70,000 koso magi gik moko mosebedo karka. To ing'iye gi lengo mane maduoko piny chal mano mar arita kuoma odog piny. Japiny nyalo wuotho Nairobi kae ka lights gi ntiere yo makare koso moko kethre to klosi ka gwenge moko mabende ang' akoni sani. Erokamano Cleophas. Anyalo duoki ni sama wuoyi kodi ni endi wantiere gi taya 70,000 e Nairobi mangima moseketi matiyo. And kuom teche 70,000 gi endi wan kaka county waneno ni ka wachak wamedo 40,000 to wabiro bedo ni wakava kama onego beni wang'iyo kama onge the areas ma mudho nitiere. But kuom 70 gi endi adwa nakoni ni nitiere cases ma waseyudo ma mudho nitiere e kuonde mamoko. To kuonde ma mudho nitiere gibiro yudo ka omi japiny taya mondo mi okonye, especially jok madwa timo biashara gotieno kata joma dwa wuotho gotieno mondo mi okony weche kaka security. Tibiro yudo ka japiny ni ema ng'ato biro to wuodho kata waya kata wuodho bulb mar stima nendo, aidha odhi uso kata odhi tiyo godo e ode. Tibiro yudo ni japiny kar mondo mi owuo kuom wachno endo gin girito sirikal ma mondo owuo ting'eni sirikal kuom sano mondo mi owuo kuom wachno endo, yet en sano nyalo go report kata mana ka polis kuom gimotimore nendo mondo mi ng'i ni gik ma sirikal oketo mondo mi okony go endo otigo e yo maber. Kiwe cases aina go endo nitiere ndalo moro mane iwinjo ni CBD ne nitie gi mudho. Macha ne en gima nyalo luongo ni sabotage. Akia kaka inyalo wach sabotage gi dholuo, but ne nitiere serious sabotage nikech ka ne wang'iyo to wayudo ka sama ne stima olal endo ne nitiere control points chiegni 3 ma ne stima olal at the same time. Ka ne wadhi to wayudo ka gin weche manong'adi kuonde 3 dichiel ma it was a bit deliberate, but gima ng'eyo ni ne watimo wan gi engineers to gi jok motelo ne weche migawo mek stima mek county, joma wigi ler kabisa. Within a very short time they were able to duoko weche mek stima go endo. And kata mana mineno isiki wuodho gi endi watemo mondo mi wati gi jopiny mondo mi wabed ni wanyalo yudo report kuonde ma owuodhe stima go endo mondo mi waduoke gi. Though it is a bit costly nikech pesa jopiny emitiyo gode gi endi, to nyaka wakonyre kodgi mondo mi wa ensure ni weche mek stima gi endi odhi mbele. But apart from that, Nairobi mana kaka en boma, kaka boma madongo dongo kaka Washington, kaka didhi London gini, kaka didhi Johannesburg gini, Nairobi okadho kama ipango gigege ma short term. Kaka county ma Nairobi ne wasebet piny ma waseng'ado ni Nairobi ochopo kama koro nyaka waket teche mondo mi wang'i kaka wakonserve weche mek stima. Wadwa luongo gi gimiluongo ni smart street lighting. Tiende niya, en dim to sama movement nitiere to obedo brighter in respect to the activity madhi mbele kanyendo. And then apart from that, ng'ato nyalo bet e office kata e control room to nyalo neno ni stima makama ok ti, stima man nitiere area makama ok ti. Then it gives you opportunity mar ringo they attend to kama stima onge.